Mago motimore Nairobi ka wadhi nyime kama wayudo ni riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Africog ywak ne sirkal ma pacho kae thiro duond jogo makwedo sirkal ewi mibadhi ma giwacho ni ogoyo tach e piny Kenya ka giloso e kinde mar keto ayanga nonro mar lipodgi ewi mibadhi ma pacho kae. Jatend migawono Gladwell Otieno wacho ni sirkand William Ruto ni kod miluma e kawo hola ma kinde ka kinde ma ng'enyne ok kony japiny e yo moro amora nikech olal ei mibadhi. Bende giwacho ni sirkal masani thiro duond joma kwedo tich marach ka jok moko bende yudo buok kendo riwruoge ma ok mag piny owacho bende ichuno mondo mi olos chenro magi kaluwore kod dwaro mar sirkal. The Ruto administration has continued the Kenyatta regime's debt addiction with the same irresponsibility and disregard for transparency and accountability in the acquisition of debt, which now consumes a major part of our revenues without stimulating investment. We are merely borrowing from Peter to pay Paul. NGOs have been written to and told to align their manifesto with the align their projects with the manifesto of Kenya Kwanza. Harassment of institutions, the controller of budget is actually facing criminal charges, some trumped up accusation that when she was an official of a SACCO, somebody's money got lost. You're willing to use repressive measures against critics, honest critics.